mabire pachi dongen ochele ochele masamoro bendi nyated kipara kaka kichwake jiko kate kendo gi chachorungi mano tik machal nade umi kanyo omiyo gi jomani adwana nyisi ni wadwa romo gi japur miluongo ni Caleb Omore mabende en japith kendo puro mana mchele to mana e ahero kae to bendi ng'eyo ni mchele en achiel kuom chiemo mabendi nyacham kopogore gi kuon to mchele kata ochele nigi kidienje mang'eny ne 40,000 omiyo gi thuolo ni yiena mondo akawe mar goniero kamano kuom bedo kodwa ndalogo duto nyaka kawuono mwachako tayo chenro manyien kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni uru. Berba? Ber nyaka Black. Idinade? Aduma ber. Erokamano. Ichopo? Achopo. Erokamano. Aneno kaka wuono wane puodho to aneno ka bende piny ok rach. Kamano. Erokamano. Kawuono ni ang'o maber mipango no? Kawuono apango ni mondo une tich matiyo kaka mchele wuok, kaka ipidhe, kaka ibiro kae. Mapango ni mondo mi jopiny gima dhi mbele ka. Erokamano. Kamano. Aya. Githuolo ni daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga en Caleb Omore, Otunga. An achiel kuom jok manigi masin ahero ka mar rego mchele. Kenda japur marateng' kabisa mohero pur gi chunye duto. Akia ni isebedo kipuro mchele ni kuom thuolo kata higni marom nade? Sana mchele asepuro mok tin higni 25 ka pura mchele ka. To mchele ma in iwuon ipidho en kidieny mane koso mchele nigi kidienje? Mchele nigi kidienje mang'eny. To ana japidho mchele mar ayar kata hita. Mago mchele ma japidho ahinya. To gin kidienje mang'eny mag mchele. To mchele iwuon ma bende kawuono wantie puodho mar ahero kae ni. Okaw ndaladi kata dweche marom nade e puodho koko ikre? Gikaw dweche 3 gi nus. To nitie moko makaw dweche 2 gi nus to sechiek. Ang'o miyo in iwuon iyiero kidienje 2 mokwongo miwachogo? Mchele mar ayar ober nikech en gi weight. Kipidhe to ogolo ratilo, en ratinde pek. Koro be ogolo nyak mang'eny ne japur. Kopidhe to nyaka oyud nyak mar ohande modong' oyud kanyo. To hita ber odhi piyo, lakini weight mare tin. Koro jopur ohala okohere ahinya. Koro ayar ber mologi. Manyiso ni ayar chiche ber molo mokogi? Ayar chiche ber. War gi basmati. To karwa ka basmati ok chieg maber. Mino ka koro sama ma wantie ni. Basmati nyalo golo gunde kata mana 10 kata mana 8 e puodho ni mangima. To ayar golo gimo kaka 50, 40 kaduogo nyaka 30. Koro ayar ber moloyo te. Erokamano. To in iwuon ka ni chako in kaka japur mar ochele ni. Ni chako gi eka di? An na chako gi wachni nus eka. Nikech ne aonge gi yuto maber, pesa be naonge go maber. Koro osiepna moro nomiya nus eka mondo achakgo. Koro mana achako to nolomba koro nadonjo mang'iewo puothe moko. Kama wantie ni iluongo ni Kamagaga. Ang'iewo puothe moko Kamagaga ka mapure mchele maber kabisa. To en ang'o mano mi mijing'o kata ang'o mano mi motivation mar donje pith mar mchele to nini moro? Gima nomiya mijing'o en ni kana keyo to katero mchele to ayudo pesa mara piyo piyo. Koro nomora nikech market ne nitie e ndalo mane wachake no. To mchele timo maber ndalo machal nade? Mchele timo maber e ndalo mag koth. Kaka sani wan gi ndalo mag chiri. Koro pi mantie mawuok aora Nyando wuok oko. Nitie jok moko miluongo na chung kenda matini gino giti gi pi mag bod. To gitiyo gi pi mar chung kenda, pi mawuok mabira nono ma ok gole pesa. Koro ikita pipe to koro pi donjo e puothi. Kiero golo tigolo, kiero rwako terwako. To wach ni mchele ni otimo maber e lo machal nade be? Molo ahinya lo por marateng' ni otime maber. To mar ariyo otimo maber inyalo puro mchele. To ka ok imiye fertilizer to ibiro ywak ni mchende ni ok yude gimoro.
to kitiyo gi fertilizer maber kaka dwarore to chele kata ni puro mana eka achiel kata puro mana nus eka to gimi yudo onge gi lal. To nikech iluongo kata iwuoyo wach fertilizer, un uwegi kata in iwuon kaka japur, igolo fertilizer ni kanye? Fertilizer wajang'iewo wan gi dukni mag agrovet ahero kandi, wayude fertilizer to wang'iewo to wadhi wakete puothe kaka wadwaro kamano. To samoro nitie jal ma diher donje pith mar mchele ni. Gin ang'o ma en owuon kaka japur nyaka ong'i kama ko en be oyud ang'o? Oyud mchele maber aina kaka neno ka puodho kuma wantie ni, puodho ni ler kata ka ng'iye kuma wantie ni. Gin ang'o ma in iwuon itimo kama ka mchele ma waneno ni obed maber kama e? Gima duong' monego itim en ni nyaka ipamb puodho, ilos puodho kapok ichako pidho mchele. Mine ni lumbe mantie puodho igolo maler, miywe puodho maler. Bas koro kichako pitho, tipitho kama ler. Kato mchele bende ikawo ikete nasari. Nasari ka endi ma mchele wuoke kaber. Kowuok e nasari ka tuo nitie to onge gima ikonyogo puodho mangima. Kech tuo no odhi lando e puodho. Koro nasari ka mikuongo itiyo gi fertilizer gi yath. Koro kigolo mchele kitere e puodho to obedo mchele mane gi health. Koro kobiro ka to itiyo gi fertilizer. Iwe thuolo mimiyo go fertilizer. Kato mchele beda maber. Nyaka black. Mae gima Equity osetimonwa. Komiyo watingani. Koro tingani en achiel kuom gik mwaseyudo, ber mwaseyudo e Equity mwaneno kendo watiyo godo. 2/3 Equity ok chulore na achula quarter. 1/3 mana achulo. To 2 to Equity no chulona. Manyiso nitie kaka unuwege uwinjoru gi bank mar Equity ni nitie chudo ma nyaka bed ni miyo gi dwe ka dwe. Nitie chudo machulogi. Kendo negimiya dweche higni 4 machulogo tingani. Koro sani asechule nyaka higni 2, koro adong' higni 2. To kind masin kata tingani gi masin moro marego mchele mane mani kuongo bedo godo? Masin mar mchele chama na kuongo bedo godo. Masin mar mchele no be jo Equity ema no chiwona. Gikuongo gichiwona achiel kato gichiwona mar 2. Koro an gi masinde kanya 2 marego. Koro mondo ayud kaka doga kel transport mondo akel mchele ka ne tama. Koro nadhi akwajo Equity ne giyie ni ginyalo miya tingani gi loan. Koro nakawo tingani gi loan. Erokamano. To gin giwegi nitie gik mane ging'iyo kapok gimiyi tingani? Koso ne ging'iyo nang'o ma giwacho ni in iwuon kaka japur mar ochele ni kuma intie ni ginyamiyi loan kata ginyamiyi tinga? Ang'o mane ging'iyo? Ne ging'iyo income mayudo. Ma income mara no gi yie ni ber. Kech ne giyudo ka account mara ne nigi pesa kech nakeno kodgi. Koro ne giyie ni ginyalo miya tingani. Koro puothe mana nyalo ome michele moko timo chuodho. Ne an gi mitoka, be mtoka no be nitie ka ma Equity no miya. Koro mtoka no kodhi to boko e chuodho. Koro ka dhi akawo tinga koro kuonde duto te adhi adonjo kaka dwaro takawo mchele kele po. Samoro nitie jal ma diher donje pith kata puro ochele ni. To osebedo gi thagro kata pek mar dhi gi gimiluongo ni starting capital. En wach mane kata mijingo mane ma in iwuon kaka japur inyalo miyo jalni? Gima dami nyawadwa ma nyalo gombo mondo bedi gi biashara maber. Daher ni mondo jowa duto ma nitie maneno kata kaka wuoyo sani mondo ochak donjo kata ka giwinjore gi jo bank mar Equity. Kech en kama yot mwanyalo yudogo pesa mondo wabed go gi biashara. Ang'eyo ni jowa ma joluo ok ohero gik mag loan. To kik uluor loan en gwen dhano, ikawe tiketo. To ka itiyo maber tibiro bedo gik mang'eny moloyo kaka jogo samiya tinga bikon. Bangi mar Equity ni nigi ndalo ma samoro gipuonjo ji kata gibedo gi jopur ma samoro ginya bedo go piny to gipuonjo gi ber ma bende jomoko osebedo ka yudo korka pith ka? Bank mar Equity nigi jok mabiro mabende naseluongogi kata mana pong'a kama nowarege mchele cha. Naseluongogi magikawo mine maninu neno ka nitie pichago. Minego osami loan. Kendo imiyogi
koa Equity. In kaka japur kata japith mar ochele, inya wacho ni nitie ber to mana kolure gi bengi mar Equity. Ber nitie kapo nono ni in gi hamu mar bedo gi biashara mari maber. To ka in gi chako kata an noka chake kaka ni an gi pesa. Na onge pesa. Koro na yie mondo chak matin. Koro na akwa jo Equity gi chako suda mos nyaka kura chopo e tinga mano kapana nyalo chope. Nyakwa Ramogi Ajuang, iwinjo wach mochikore kendo wach ni ok wariambi. Wan gi janeno kata ng'at ma bendo setima ng'o osebedo ka yudo koncho mana kalure gi benki mar Equity. Samoro japur moro nitie kanyo to diwuore ni tadwa chako ohala ni nango. Ere kaka dwa manyo pith kata gima dwa kete puotha ni. To ionge gimiluongo ni starting capital. Kikine wich kuot inyalo liwo jogo offices gi kata Kisumu ka gintie tinyiso gi gima ini wuon kaka japith didwar ang'o didwar ni mondo gitim ang'o gikonyi to mana ka dhi mana gi chenro moro ma wan godo en mana mar pur kendo gik madhi gi ohala. Anadwaro ni in mondo indik eka mondo anane kaka lweti chal kae, to bang'e an abro fwenyo kapo ni in thap kiny kata kokin. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Alilosema baba lazima litimie, hadi zake maishani mwangu zitimie, ile ndoto lazima itimie, hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Kamora mora ma intie janeno marwa gero ni pod wantie kodi achiel kachiel kaka wuono wantie puodho mar ochele kendo wantie Ahero. Japur ma wan godo kawuono ma iluongo ni Mr. Caleb osebedo ka neno to mana nikech pith mar ochele. Jaduong' Caleb, ingeni samoro nitie yawuoyi kata nagi ma bende nigi samuoyo korka pith kata pur. Gina ng'o kata en wach mane minyamiyo go ng'ani mijingo mondo tim ang'o odonje pith mar mchele? Mijingo manyalo miyo joturwa en achiel ni Nyasaye nosamiyi lwedo ariyo to gi tielo ariyo gi wang' maneno to gi ngufu bendo miyi minyalo timogo gir monyalo timo. Wuogu oko kijende ma pod tindo manyalo tiyo, wuogu oko udhi e pur, to molo ahinya pur mar michele. Kuwuok e oko maber to kiny nulok ji mang'eny bed gi konyruok. Kik wabedi e nyasore kaka kijende awuok kod kijende kod kong'o. To wakaw ngufu wa mwantiego mag gorwa kata mag dhao wakele pur. Erokamano. To nikech wacho ni gimoro amora ma nigi ber ne nyaka bed gi rachne kata richore. Gin pek mage kata challenges mage ma ini wuon kaka japur isekale kata iseneno e pith mar ochele? Pek mo waneno to waneno mang'eny to wafumilia. Seche moko kaka nawacho ni tuo mar abach cha nyalo go ni puodho ma puodho lokre yelo te ma onge ochele iye. Mi anono mok yudo gimoro
mano pek maduong' ma jopur winjo. Mar ariyo, jok mantiere kaka achung' kenda mok mag board to nitie gi control mag pi. To achung' kenda pi biro mang'eny kach koth ochuen malo, koro kobiro e puothe to odonjo e puodho ma mchele imo gi lo te. Ma puodho mane ng'ato tiyo gi alufe mang'eny lal nono mok oyudo gimoro. Bende mchele nigi value addition moro amora? Mchele nigi value addition mang'eny. Matiende wach ni kosadhi orege kama kotere pong' tirege to nitie gimoro ni rice jam ogolo. Ochele ni golo gimoro maniluongo ni husk meudhwe mago pesa. Gik mang'eny ma mchele golo. Dhok chame, jowadwa mang'eny pidho gwen, to mchele no ema kelo gwen odong maber ka nigi afya maber. Chiro mar mchele ahero kae chalo nade? Chiro mar mchele ahero ka ber, to wan gi chandruok. Higani wayudo asara nikech ochendwa duto manyo wapuro ka en odhi Uganda te. Ok orawo e pong' magwa mag aherogi. Mabe kapo nodhi kama to wan wadhi bano misikwa wadok pacho nikech sirikal ok oyie miwa kony. Ka mchele gitero Uganda, sani gwendwa tho, jok moko mancho pidho gwen koro wach ni afadhali koro ous gwen go dong maonge ohala moro amora monyalo timo. Koro wawinjo mapek. Gima kendo bedo wago asara, kanyo cha mchele nitie ka. Nitie minewa manyo biro kawo mchele ting'o to dhi rega ahero kucho to giyudo go chiemo. Nitie moko bende madhi to mocho e laro mar moko setere ahero kucho ti imoye. Jomocho go bedo chiemo ka wang' gidhi to nyithindo chiemo. Koro gik mang'eny manyo mchele konyo wago. To sani goro onge nikech mchele odhi Uganda te. Kata sani jok mancha dwaro rice jam ok yudi. Sani pong'a onge rice jam. Kibiro to wachaji siling 1,600. Moko nego wachaji kamano. Koro wakwayo sirikal ni kagi nyalo konyowa molo ahinya wawuoyo kuom governor marwa Nyong'o. Nyocha yie gi Mr. ma Orengo no awinjo nogo marafuku ni michele ok wuog e Kenya ka kadhi Uganda. Kadi poni Nyong'o wach ni nyalo chopo ni Nyong'o to ogo marafuku mondo wayud mchele e kanowa ka mondo wapidh go joma moko. Kik water pesa wa Uganda gi wakonyore. Tong' ma koro wayudo wachamo Kenya, tong' mar gwen ma wachamo Kenya ka Uganda nikech ang'o michendwa ema giloso go tong' to gikelo no koro wauso. Mwandu waduto dhi Uganda ka koro Uganda nigi rieko molowa. Omiyo wakwayo sirikal ka nyalo winjo wakawuono to gilok mtindo mondo gimiwa wabed gi michele. Jowa puro matek. Nyithindwa puro mok yue. To ok wanyal neno ber mar purno nikech giwa duto koro dok yoko. Namba na en 0723 585 298. Inyano kendo? Namba na en 0723 585 298. Omore Caleb ahero. Erokamano ahinya ba. Erokamano. Erokamano. Ne janeno marwa twak osebedo makare nyaka sanie. Omiyo githuolo ni wadwa dhi neno gigo mabecho mabende oseyudore to mana nikech pith mar mchele ni. Iwinjo ka jaduong' moro wuoye wach tractor, wuoye wach masin kata posho mill, kata kiero masin marego ochele. Donge dibed maber ka bende wan wawegi watimo ang'o? Wawuotho achiel kachiel mondo wadhi watimo ang'o? Wanene. Jaduong' moro ang' wadhi mondo nyiswa dala kuma nitie wane mwandu ma in godo gidonge. Kamano. Wadhi uru. Wa osetuo to wakele ratil ka koro miyo wang'eyo ni wan gi kila di ma bende wadhi timo ang'o watere masin
kwa rego kwa serege tini wuon kaka jang'iepo mibro ng'iewe duka tiyudo mchele motimo ang'owa ochele maler kabisa. Binyisa ni koro magi kila di. Ma kila par. Erokamano. Koro wanyatere wasindo. Gisani pok aloko nyinga pod en mana Joshua Omore Otunga. To ane operator mar machine mar michele. To machine mar michele ni ere kako tiyo? Machine mar michele tiyo e yore mang'eny. Kech ka wuon puodho osebiro gi michele to warwake tirwake ratil, opime ratil kilo to wagoyone gi siling' 2 gi simon. To kose pim kuno tikelo nwa koro kaka an operator to achako tiyo kode gi malo mobi mowuog marachar. To wach ni odiochieng' maber kabisa nikech wacho nupimo gi kilo. Odiochieng' maber inyatiyo gi masini kilo sadi? Odiochieng' maber ne chon kane waganda pok obiro to ne wanyalo loso kata mana kilo 800 urego dichiel. To kane waganda obiro tinde kwa reg mang'eny to nyalo bedo kilo 50 kilo 70. Kech negi kao michele mane nitie puothe mane warego gidhigo kapok oregi. Koro mane moduoko rego wa piny e rate mapiny no. To koro machine utiyo nang'o? Machine ni kako otiyo e yore mang'eny. Kwa michele osebiro ma wuok e drying floor mosechopo mok pime mok chopo ka to wapoge ndope nikech ok wanyal ting'e kod ogunia. Wapoge gi ndo tiyole gi malo kucho kasto obiro chopo piny diere kamoro ka. Kochopo diere kae en gi gimokelo nitie kaka kochopo kanyo to kosekalo diere kanyo nitie process mokale. Process no beniania gi mare kando. Koro kochako wuok diere kanyo obiro piny ka bende koro chopo kama koro wito tok michele. Koro kosewito loso tok michele to wite pipe no kodhi. Kasto kendo chak michele dong yuke madhi. Michele kochopo ka to chako poge kendo diriyo. Oyweyo toke marabuor no wuogi modong rachar. Koro rachar ne malwar ka to wuono chele ting'o dhi gi rachar. To toke mano yweyo rabuor mano ywecha ene molokore rice jam, chiemb gwen, anguro, gima chalo dhiang' konang'e to chak kori jura. Chak jurore ajura ma in wang' ni jur malwetie ma wang' ni many ma masin. Chak jurore kanyo wuok rice jam koka mchele wuok koni. Koro mane process ne. Mana kamano janeno marwa gi thuolo ni wachope giko machendo na mar jumani. Kaka wuono ne wan gi japur miluongo ni Caleb Omore. Ineno gigo mabecho ma eno wuono sebedo koyudo to mana kaluore gi bengi marwa mar Equity. Gin gigi miluongo ni Agriculture Commercial Asset Finance. To in kaka japur kamora mora ma intie to diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile ajata chenro ni luonga ni Alori nyaka Black. To kaka anyisi ni kumantie ni jogi gin joma ber kabisa. Jo ahero kunyawe yawe kamano. Omiyo wagitimo na hono. Ana wuon adhi tedo chele ni. Omiyo weuru adhi atede, abro gonu mbaka ne odiochieng' machielo. Oriti masani.